Wakeyni mochando mohewo 100 mawuok egwenge mag kit Mikai e sub-county ma Seme e kaunti ma Kisumu oseyudo tiegruok makare mar kompyuta kachiel kod manoeri mar tweng'o kokalo e riwruok mar Mana International Ministries. Koloso kod od fwambo marwa mar Lolwe TV odiochieng' achiel kende toksi o mamana manoeri Moris Odhiambo chiwo mashinde mag tweng'o ne Wakeyni mosepuonj tweng'o. Japuonj mar tweng'o manoeri Karen Anyango owacho ni gin koda jopuonjre 30 magisepuonjo tweng'o kuom dweche 6 to koro giseikore e yo makare mar yudo kata mar mondo mi omigi mashinde goeko mag tweng'o. Korka japuonj mar kompyuta manoeri Migosi Peter Oduor owacho ni nyaka negi yaw kar tiegruok kata kar tiego ji weche goeko mag kompyuta gisetiego jopuonjre 60. Okwayo jodak magwenge goeko mondo oti gi thuolo mar tiegruok mondo gitiegre ko e yorno ero mar tiyo kod kompyuta e yo makare. An ajapuonjra e Mana Ministry ka asepuonjra kuom dweche 6 masayudo charan. Asepuonjra masani anya twang'o nya sikul, sati mar sikul, dress, skede. Sani nyoro nya yudo charan ma nyathi go dala. Ago erokamano ne Mana Ministry kuom bedo gi chuny mar konyo joma nigi chandruok kaka an. Kendo amedo jiwra mondo mi ka wuok kae tadhi ayaw kara mondo mi students ma wantiere godo 130 to sani nitiere nyaka mane osewuok. Gisani wan 30 lakini moko to ok donjo. Nitie ma oseyudo charan, nitiere bende ma onego bed ni yudo. Sani wan kamano mondo mi odiochieng' mabiro gi yud gik moko mabeyo kech wachiwo charan kendo wapuonjo gi gik moko mondo mi gibi gi ng'igo ngimagi mabiro. Kane wachako ne wan gi students 44 mane wachako go e kompyuta ka watiego students e basic computer skills ma wabedo go kodgi kuom dweche 4. Koro higa mwachako ni koro wane hikwa mar 4 ma wasebedo ka wapuonjo go students knowledge mar computer e gwenge wa Seme kaendi. Koro amor ni nyaka ne wayaw school mar computer ni wasebedo ka wayudo nyithindo manigi madwaro mar mondo oyudie knowledge mar computer no mondo gikonyrego e ngima mambele nikech kaka wang'eyo ngima masani en ngima ma ochomo e weche mag technology. Mana Ministry ginene nitiere kod computer making'iyo on my left side yudo ka wantiere kod computer, nitiere jopuonje mapuonjo computer kanyero. Mana Ministry wantiere kod tailoring, oyaw tailoring school ne nyithindwa ma nyiri mamoko inyalo yudo ni moko drop out of the school. To Mana Ministry yudo yo makonyogi godo mondo mi giyud yo maginyalo konyore godo e kit ngimagi mabiro.